Gavanas mapacho ka omedo ke kod sirikal mamalo hewi sundo ni nyaka tima na kod yore mag mbui e nyieo kata e-procurement. Weche obedo matek e kinde romo mar IBC kata IBEC mano bagi hekar jot majalup jatend piny mantie Karen kama Gavanas onyonore ni ok nyal chun gi gitiyo kod chenro madhi kelo digni e chenro mag counties. Walter Nyambaga jere kod ler. En romo ma wenge jotelo ojore kaluwore kod pogruok e paro ewi wach nyiepo yore manyasani midendo ni e-procurement e chenro makuku mar riwruok mar Gavanas uthiro tiyogo kendo keto e tim kagikoni opong' kod achiedh nade e kod midhiero mathoth magikoni miyo tije sirikal ma counties oruombore piny. We have no problem whatsoever with automation. But Your Excellency, we feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. Kuku riwruok mar Gavanas kalose kinde romo mar 28 mokelo kanyakla komiti mar budget monywando tend counties to ko sirikal mamalo e kar jot mar jalup jatend piny Kithure Kindiki. Gavanas onyonre kata dhirigi manade to ok ne giyie donjore gima otamore tich dweche 3 nyaka sani ka ok ginyal nyiepo uso kata chiwo rak e kendo omenda okwamo ya gucho omenda e gino ma Kindiki korka kore to okoni ok adiera kata matin. We feel that as governors and counties, we have really been pushed to the wall. So much so that we are unable to operate. Some of the issues that have been on the table, we've made some progress, maybe not perfect progress, but some good progress. And I'm sure even the outstanding issues will find a way. Counties bende okoni migawo mar omenda mondo chiw ler ewi pesa maromo bilion 36.9 magi piro nyaka sani e kendo maromo bilion 27 mag pesa manyo medie pok mar counties kanyakla kod maromo bilion 6.8 mawuok e bod mar ndara. Counties are owed 36.619 billion, being 36.275 billion for September 2025 allocation and 2.344 billion, a balance from July's disbursement. Pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments, and we must confront that issue and resolve it once and for all. And it is not impossible. It is very possible, actually. Romo mar IBEC bende oelo midhiero mokwako counties ewi gope e kendo kata chulo jotije osara bende osebedo matek. Migawo mar thieth en achiel kuom migawo maremo saso ewi omenda madore mondo tago chenro mag thieth e county. The kind of things we go through as an executive at council, Your Excellency, you can't imagine. Because a governor is called by his health minister and is told we have run out of this drug in an emergency and we can't buy. A lot of governors have been frozen here by their fuel vendors. Teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. Kata doko ni sirikal mamalo ramo ni yore mag nyiepo manyasa ni manyaka tigodo. Ted counties bende koro nyonore ni ok ginyal dhi nyime kaluwore kod midhiero mokwako nyiepo yore manyasani goendo kendo kopo ni oregi godo kaka yoro muonyo fulu gi okayiwe to Ted county biro ruombo piny tije mage. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Luoro nitie ni ng'anyo mar jotije mbareny kama horiwo jopuonj kod